We need to realize UHC. Duol mar Governors oyango ni gidwaro medruok mar siling bilion 5.8 e pok mar omenda madhine counties mondo konygi e chopo dwaro mar lakteche masani nie ng'anyo. Kane gilose kinde mane gichopo e komiti mar Senate mochung' ne weche omenda, duol mar Governors okoni ok gibi yie mondo migi matin ne bilion 450 e iko omenda mar 2024 nyaka 2025. George Bati miyo ler. E kinde ni mapod winjruok otamore kind piny owacho mamalo mag counties kod lakteche ma pachoka, duol mar Governors dwani chiwnegi bilion 5.8 e pok mar omwom e komenda 2024-2025 mondo bigeng' godo ng'anyo machal kod masani dhi nyime e pachoka. Kotelnegi kod jakom margi Anne Waiguru e mbele komiti mar Senate mochung' ne weche mag omenda, duol mar Governors okoni kata obedo ni tije ne ochwal ne counties, omenda ma kore lache miyo migepe mag piny owacho mamalo ka counties tipodonegi omenda maonge kore. Gikoni mondo counties ochop dwaro margi, nyaka migi medruok mar bilion 7 higa ka higa. If you look at the ministries' budgets, for the ministries with devolved functions, you will find, for example, there's a lot of resources that is still in those ministries that ought to ideally be in the counties. Ministry of Health, we have said that very many times. Ministry of Agriculture, Ministry of Water, Ministry of Roads. 5.8 is the maintenance cost in line with the contracts that are currently in force. If we are to sustain the new basic that the doctors are asking for, counties will require as much as 7 billion shillings every single year to just sustain that. Governor Mataraka Nithi Modhomi Njuki koro nyiso riwruok mar lakteche KMPDU ni samoro dwaro margi ok dhi chopo kare. Poni migawo mar omenda ok ogolo mapiyo bilion 5.8 magidwaro. It is important to know that what we are asking for is even meant to stabilize or remove the doctors from the streets. And the KMPDU should know, and wherever they are, they should hear this. If we do not get an increase in the equitable share of 5.8 billion that is ring-fenced for paying that salary increase, then we shall be lying to them. We'll just be cheating them to go back to work, and there will be nothing. Governors wacho ni kata obedo ni gitemo manyo kaka ginyalo jiwo omenda magichoko, duoko piny omenda ma itiyogo de chulo sara en gima tek, kaluwore ni ok ginyal teng'o mogo lwet jotich ma gin godo gi kindeni. You have had many times you've been told, reduce the wage bill. There's only two ways to reduce the wage bill. One is to increase revenue. And we have said to increase revenue, it has to come from the DORA. The other one, they keep saying, is increase our own revenue. We can't. Two is to lay off staff. You know very well that that is an impossibility in this country. Pending bills will forever continue being in counties as long as we continue receiving less than we should. Duol mar Governors wacho ni dwaro mar osara medore kaluwore kod medruok mar kwan jotich. Giyango ni lakteche mane kwan gi gin 874 e higa mar 2013 omedore nyaka 4,398 ka jochiw thieth kata nurses mane gin 6,620 e higa mar 2013 sani gin 31,923. Bende gilero ni ute thieth bende kwan gi osemedore kawuok 8,466 e higa mar 2012 nyaka 16,655 e higani, manyiso ni counties nyaka many kaka keto masinde kod gige thieth mamoko gino magikoni chunogi mondo giti kod omenda mathoth. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja koro sundo mondo chuo